Nyakwar mgajwan ko pogre gi mana duoki nyake weche mago motenre kod koth mabendo sibedo ka chue pacho ka mabendo sibedo ka kelo kethruok mag mwandu mathoth. Nyaka gisani kwand ji mosewito ngimagi aluora mano makadho nam chumbi. Kotendore gi wach mar koth El Nino chopo 10. Kaunti ma Mombasa osewito ji 3, Kilifi osewito ji 2, Kwale ji 3, Lamu kod Taita Taveta onge report mar thoe. Kata kamano oganda pod yuak kaluwore kod lal mopogore. Simfroso Kinda miyo ler mathoth. Lwasi mar koth El Nino e pacho ka pod medo kelo midekre, kethruok mag mwandu kaachiel gi lalo ngima mag ji e kor gwenge mopogore pacho ka. Alura mar nam chumbi koro neno ni yudo midhiero makore lach ka koro yangore ni ji makwan giro maparo osewito ngimagi kaluwore kod oula mapek mikelo kod koth magoyo gwenge makono. E kaunti ma Mombasa ji 3 osewito ngimagi, e kinde ma moyo ji 3,000 oseyudo achiedh nade mopogore kama romo ji 300 koth ma kama osedar e miechgi. Kaunti ma Tana River ripot yango ni ji 2 osewito ngimagi, kama mohewo jodak 5,000 oseyudo midhiero, e kinde ma ji mohewo 5,000 bende osedar e miechgi kod koth. Kamano bende ji 3 osewito ngimagi e kaunti ma Kwale, e kinde ma ji 681 oseyudo midhiero mopogore. Kwan ji mosewito ngimagi e kaunti ma Kilifi ochopo ji 2, kama moko 200 gi wiye yudo pek mikelo gi koth ma kama. Kaunti ma Lamu kod Taita Taveta onge joma osego lipot ni oso, kata kamano ji 350 kwano lal mag mwandu Lamu, ka ji 89 bende ni kod midhiero mopogore kaluwore kod koth. Magi timore kinde ma sirikal pod dhi nyime kod manyo ringre apisas 2 mag KRA ma koth nyo ywere kaunti ma Kwale kanere giwuok lungalunga ka gichomo Mombasa. Then au watu wa KRA jana walikuja wakaambiwa maji yamekuwa ni mengi kidogo, lakini walipoelezwa wakasema gari yetu ni kubwa itaweza kuvuka haya maji. Kwa bahati mbaya walipofika katikati ikashindwa na nguvu na ikabingiria. So lakini kitu walifanya, walifunga vioo, wakaamini watakuwa safe, lakini walipoingia humo ndani tukaamini kwamba wamebaki humo ndani na hiyo gari. Leo hii tumeamkia kutafuta hiyo gari na hiyo hawa watu ambao walikuwa kwa hiyo gari, na tumeweza kupata gari ambayo ilikuwa aina ya Land Cruiser. Tumeweza kuitoa kwa maji, lakini bado hawa maafisa 2 hatujaweza kuwapata. So leo hii tunatafuta watu 3 ambao waliweza kubebwa kwa maji. Hatujaweza kusema kama wamekufa ama bado wako hai, lakini tunawatafuta watu 3. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir osingoni okenge oseket mar chako chiwo resruok. Tunashukuru na kila kitu ni amri yake Mwenyezi Mungu. Right now our interest is to take care of the 3,800 families na tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kusaidiana. Nasir wacho ni kadho wadna mchumbi sani yudo koth mapek mapoko nenore kuom thuolo malach. If the problem was drainage, huu mji mzima leo ungelikuwa umezama. That I can assure you. Haijawahi kutokea mvua wingi wa mvua ileweza kutokea majana na juzi. Ingelikuwa tatizo ni drainage, ile Old Town yote ingelikuwa imezama, pale Muhima Stadium kote kungelikuwa kumezama, baadhi ya sehemu ya Bofu yote ingelikuwa imezama. Hii Utange mtaa mzima tungelikuwa hatuna tena mtaa unaitwa Utange. Sirikal pod oketo singo mar tiyo kamoro achiel kod counties e neno ni rakruok kod midhiero mikelo kod koth mag El Nino. Simfroso Kinda, Ramogi TV. Kwa mgajwa nga parniko tende kod Oula